Sirikal e bwo duol maloso apeyni pachoka Kenya Urban Roads Authority KURA omi puoch gi pak kuom chako chenro mar keto wang' dede gi pi maliet mar luok e bath rangach mar osiptal maduong' ma Kenyatta makonyo jogo matiyo gi kar thieth no tayo kawuok kuonde maboyo. Joma nigi ng'ol omedo kwayo duol makamano mondo omed keto chenro machal gi mago e apeyni madongo ma pachoka kod kuonde mopogore opogore mar konyo jowuoth. Rowere manoyudo dukni mag uso e odno opuoyo okang' makamano ma giwacho ni jiwo tiyo tije mag rowere. Kwayo mogol kod joma tayo chenro makamano en ni mondo mi okete rang'iny mamalo mar ler mondo mi kik joma ong'ol ogam tuoche. Ni public toilet ziko located Kenyatta KMTC, kwa entrance ya KMTC, and tuna offer services za kuna shower, kuna washrooms ziko very nini flexible kwa hadi watu disabled, na pia cleanliness ndo the most important thing juu iko place kuna businesses na stage to accommodate kila mtu mwenye anakuja. Hii choo imetusaidia sana, sababu zamani mtu alikuwa anataka kusaidia, unaenda kwa kichaka ama unaenda Nairobi, Nairobi City Mortuary pale kuna choo, kuna ingine hapo Kenyatta City Mortuary ama ingine unaenda Nairobi area unaenda kutusaidia, lakini saa hii mtu kitaka kwenda haja kuna choo hapo safi. Mimi ni patient hapa Kenyatta, ugonjwa unaitwa hemophilia. Tunakuanga na shida ya mfupa, so ukipata kama kwenda choo kuinama ni shida, so lazima ulean kwa ukuta ndio ufanye nini uweze kujishikilia. Lakini tangu tujengewe choo hapa na KURA tumesaidika sana. Na ningeomba hata mahali pengine pako palikuwa tu pako kama hivi, bado iendelee kupanua tu hii nafasi, kwa sababu nimeona vijana wengi watakuja kusaidika na hii mradi.